Anyaji sani kuro opogore. Opogore yo mane? Opogore nikech kanyalo ng'iyo geria mwantiere ka kompego gi chon. To bit sana ne ko pen pogruok. Pogruok e ber koso pogruok e rach nikech nitiere mana pogruok manyalo bedo ni odongore obedo maber kata omedo bedo marach moloyo kaka ne entie chon. Sani to Nairobi rach. Nairobi rach. Nairobi rach gi sani. Ang'o morach Nairobi? King'iye gi chunyi wuon in kaka jadak. Ang'o momiyo wacho ni Nairobi rach? But you want Nairobi rach. Sani endi kiwuotho Nairobi. King'iyo Nairobi masani gi machon. Yudo pogruok nitie sani mang'eny. Sani yaduka Nairobi sani bet oyudo ko chafu bet ng'eny sana moloyo kaka chon entie. Kendo yudo ka ni kwa Nairobi sani kamoro mnya wuothe. Yudo ka muya ma sani yweyo pogore machon mantie chon. Koro mimi wacho sani Nairobi gi sani to sani orach. Sana orach. Ok ober. Okay. Fred. Mani chuni koso nigi chung mopogore ka jadak ma Nairobi. Ineno Nairobi nade koso ing'iye kama opogore. Ano wuon ka ng'iye. Yo ket microphone machiegni gi dhogi mondo wawuoyes. Ano wuon ka ng'iye koka kora Nairobi. But